Namba mar ote machuo karia de kauchiel nono. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinja ne report manolosnwa kanyo ko jafwambo marwa Steve Biko chieng' tich ariyo mano majumani kama moheo nurses 20 e kaunti ma Siaya noyudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi e kinde mane giwuok oko ka ging'anyo ne gichopo e apisi mano mar governor e kaunti ma Siaya. Kata kamano ne giyudo ka apisi olori to bang' mano e makweth mag jonjore nobiro bomonjogi. We wawinjane monde. E odiechieng' mar 13 nurses ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka giluor boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kauntino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, nurses go noramo mar bago ng'anyo mamuol oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata doko nobila ne nitiere machiegni kindeno, kwethni nodhi nyime gi rodho nurses go, gino manochuno obila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo nurses go ka moyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho e offices ma wadhoeno ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to wayudo kolor gate nok wadonji. Osebedo ka plan karaguns kaka gidwa atakwa. To daka matin to polisi bende ochopo. Polisi chako shoot in the air to guns ma imiyo rungu ka gavana owuok chako goyo nurses. Guns gi ludhe mondo giwuok koda gigogo nurses moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to biro mana ratiche mondo yudi. Okwamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth ma Siaya County Referral Hospital, nurses go okwedo tim makochno ka giramo ni buok ma kamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo winj ywakgi. Nurses 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre, simbe wa okwang, an achiel kuom joma simbegi okwang. Okwamor kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ade mshahara, third party deductions magin ging'ado tok chul pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modongcha. Kawa wuok nwa manyo ratichwa ma dioro nwa guns. Wadagi CBA return to work formula ma 2017 SRC circular acute shortage of nurses magigik madwa ni mondo bed address. Kar rekod monyo ma kamano, nurses yosingo mar ndiko dhogi e tesendo bila ma Siaya mar neno ni obilo ka okang' mowinjore ne jonjore go. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Magi duto timore jochiw thieth mamoko e kaunti ma Siaya mano moriwo clinical officers kaachiel kod laboratory officers bende obwogo mano mariwore kod nurses e ng'anyo margi madhi mbele ka mana kaseng'isi ni jotend riwruok mag nurses bende biro bedo ka limo kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Adwa nachako di Omondi wuok e kaunti ma Siaya. Ang'o matimore e kaunti ma Siaya maneno ka nurses owuok oko ka giywago ratiro margi, gidwaro ni sirkal kaunti ma Siaya ochop dwaro margi. Kata kamano waneno kamano ok timre. Guns emiyoro monjo nurses, hinyo nyaka nurses mwinjo be ni ema nitiere ng'ala manyime mar chiwo thieth makare ne jotuo e kaunti ma Siaya. Kamano Sharon. Joyce. Most. Joyce. Koro Joyce, gima timore en ni telo moro ndalo moko miluongo ni Stalin. Mane jatelo mar Russia. Telo no wacho gimoro ni whatever happens, don't arm civilians. Kikimi civilian bunde kata gige lweny mora mora. To tabia manno ka county government ma Siaya otimoni nyocha ndalo moko nyocha county government ma Nairobi ka ndalo mane nitie ng'anyo be notime ni tiyo kod jonjore mondo tij sirkal. Wan kod police matiyo gi guidelines mobedo trained. To janjore kimiyo ludhe bila ka ni mondo odhi ogogo jok ma ng'anyo
jok magigoyo to en ng'ama tiyo e suptal. Kapo ni joka isegoyo mohinyore to in bende hinyri e gin to ng'ama bi thiedhi. Koro mae gimotimre siano en to okang'da wach en polisi koso en fuwo. Aparo ni ng'ama tiyo Siaya kaka gavana en ng'ama odhi sikul to ka en kod officers nikech from my investigation ng'ama no order jode gine ng'ama the guy ma in charge of enforcement, security enforcement ma Siaya ema ne nokelo jogi. Koro en gi marach ahinya. Secondly, nurses gin jok ma gin jotich mar county no. Ok gin tijegi kigin, gin jotich mar county ma Siaya kanyo. Koro nitiere gik mose magi begi yuago kanyo nego timre. En gima lit kabisa. Kiwinjo gik ma nurses ka wuoyo kodgi. Gipimo na gima shida mantiere. Shida mantiere en ni gimiluongo ni statutory deductions. Ing'ado gi SHA, ing'ado gi NHIF, ing'ado gi NSSF, then ing'ado gi loans. Mago te kose ng'adgi to ok ter kama onego bed ni tere. Jogi kawo pesa gi. Gitimo go gima opogore. Mondo ibed nas kong'adi loan. Ing'en koro gima timre gi nurses go ni most of their loans e banks ka gin negative. Nikech ni kawo loan to nego bed ni ng'adi salary to ng'ama ng'adi chande tere bank. Ng'acho ok teri. Koro idwa magi gigegi nikech ok ter gino namba 1. NSSF bende ok ter kacha. Gine magithiedho ji to gionge kod SHA. Ji enjoy SHA ma ji enjoy. Gin to gionge kod SHA nikech ng'ama ng'ado gi chande ok ter statutory deductions mag gi. Third party deductions. Ok ter kama onego bed ni tere. Coupled with that, salary margi bende onego bed salary mar nurses tik miluongo ni salary remuneration commission. Nigi guidelines kako onego bed ni chulo ng'ata matiyo sirkal. Kako onego bed ni chulo mbunge, kako onego bed ni chulo nas, kako onego bed ni chulo doctor Kenya ka. Negi segolo kako onego bed ni chulo nas. County marwa ni nitie counties moko mose timo kaka CRC dwaro. Marwa ni pok notime. Koro msach gi pod ni piny. Kama msach gi ni piny no, msach no be delay. Obiro modeko. Sani pok ochule dweche adi? 2. Kama pok ochule dweche 2 ni, loan ni bende ong'adi, ng'acha bo ng'ado nyaka pesa ni, bende ok otere loan kacha. Apart from that, manyo demonstrate gima gito nurses ma ondike sirkal ma Siaya. 382 ema ne wacho kae, jok moko mane nondika to niluongo ni nyawawa kande. Some of those people, Sharon, ne gin account holders at those facilities. Iwinja maber. Gin account holders e facilities go. Tie facilities ma Siaya ma sani olor. For example, Laninge no Kariambi, kama wuokie miluongo ni Nyadhi. Nyadhi dispensary is closed completely. To completely is closed nango. Nikech jok mane manage kiwe nurses makoro strike 382 kande bende ogole tich. Koro gin gi already shortage of staff. Joma nodong koro makoro ng'anyo gagi. Ng'anyo gagi makoro jok modong kisegolo 380 mancha wacho kodi chande. Ma bende 382 kande bende pok wa solve. Koro kendo jok ma nurses koro gin ok gin nyawawa. Bende koro ywak ni gin to koro loans mag gi NSSF mar jok bende remitted, NHIF ok bende remitted, pes gi bende delay. Koro we are going to witness gimiluongo ni complete shutdown e health ma Siaya. Kapo ni kech daktache ba wuoyo go daktache ngisa ni ng'en ng'ama daktari ok nyal tiyo maonge nas. Iwinja? En ng'ama jalwet daktari kaka fundi en fundi